romo. Koro nyaka wuoth kuom jopur. Orengo bende osekundi e gedo mag alap mag tuke ma Siaya. Pesa mosechulo mag gedo onge pesa moa e budget ma wan go sani. Ne gin pesa bende noseketi to nok chul kontrakta nikech tich manotiyo nok wamorgo kendo tekono nodok piny. Dwe ni gi dwe mar achiel chak dwe mar achiel wabro tieko wach ma tado. Kinde tarik dwe mar achiel nyaka dwe mar auchiel wadwa keto floodlights, wadwa keto kombe, pap bende kontrakta noketo lumok ne kare, pawno wadwa loke. Kendo kuonde ma mtokni onego ringene giketo kabro, mano ni quantity of bill of quantities. Tono kabro be nyalo kethra piyo. Pok oketi to wadwa ni wamed pesa moro mondo obed lam. E gedo mag chirni manyasani, ahinya to chiro